Manen jata tije kambi rego sukari Nzoia Sugar Godfrey Sifuna Wanyonyi kaachiel gi ji mamoko 7 ochor nyime do ma Bungoma kirito mondo ji manodonjnegi ochwal e romono. Ji 8 itudo kod mibadhi mamulo omenda maromo $11 million manolodhi e agulu mar kambi Nzoia. Jang'ad bura maduong' e dono Josephat Gishimu ochoro nyime bura nyaka tarik 16 dwe mar Ang'wen higani. Cross-examine the witness on the said document, while this court will determine what value to attach to that document at the appropriate time. And to avoid injustice on the part of the defense, I will order that the witness before the court shall be stood down. The defense shall be supplied with a document to enable the defense prepare for the trial and produce the document and also prepare for the trial. So that's the court. Riwruok mag weg kuonde math mag bache e boma ma Kisii okwedo sirkand kauntino ewi chenro ma gin godo ma chako timo pedha mar manyo johala mane ok ong'ado lesen mag